Mako. Mbele kanyo ji namanya nikech giwinjo nitie ng'ama dhako matimo tijni. Koro mbele na gidwara biro neno ka adiera anyalo timo tijno. Lakini sani tije masetimo mang'eny losonwa. Iyudo ka ng'ato neno tija kamoro to penjo ni mae notim ni kanye gibiro kuoma. Koro e wach mbawoni number 1 integrity ni being trustworthy. Bro timo customers bro dwari nikech most of the time customer ga ka obiro sama gimiya tich wayie anyise gani tijni ibro biro kawe after wige 2. Koro ineno ka nyise wige 2 no tamiye tije after wige 2 no obro dhi onyisi ji nitie fundi moro makonyisi kamae to bro timo kamano. Mane magima miyo ji mang'eny biro kuoma. Wala chal nade kodi sani kaluwore kaka ngima chal thoth johel ni wacho ni sani giloro nyaka kuonde gi magitie. Nitie kit ohala moko mapane samoro ok gin gik ma nyaka ng'ato bed go ahinya miyo gin gisebedo gi thuolo matek ahinya timo ohala magi kuom gose nyaka loro. In ere kaka ohala osebedo kodi kinde ni mabende oganda ywago pek mar ngima Dorothy? Number 1 ohala mar baoni kokin jachir to kibro time. Nikech bao ok en kaka chiemo ma ji nyiewo pile ka pile. Koro ko tijni ko kitime ka wuok kuom chunyi to ibro bole. Lakini wan kuom sani wadwoko ne Nyasaye erokamano nikech wayudo tije matindo tindo kata ka ji ywak to wan to wayudo tije matindo tindo ma miyowa wasudo mbele. Never wala dhi nade? Anya wacho ne wadhi maber nyaka sani.